sirikal. Yes. To bende oganda oseyudo kore, Charles Osako, oseyud koro olemoni, oseyud ne ngas, oseyud ne mbedo miywaego, koso ang' ni tinga wadwego kimondo eka ochopi olemo ma sirikal ni be osekelo lokruok kata be osekelo ranyisi ni lokruok nyalo betie. Pero kamano bat ing'eni an kaka Charles Osako. Yes. Nodonjo gi sirikal ni 2022. An agocho William Ruto ka ji di election. So asebedo e sirikal ni chakre 2022 nyaka wuoro 2025 dwe mar auchiel. And king'iyo gik mosetimore kech sama wuoyo lemo ne sirikal waketo maino wa maduong' ni to joluo be oseyudo ber e sirikal. Mano e gima duong' ahinya. And en gima sani e piny mangima kata Kenya ka oganda oketo wange e piny luo. Kendo gik mosebiro e piny luo, an personal awuok Kisumu County. Dalawa iluongo ni Kabonyo Kanyagwal. Kane president oyier, gima nokuongo kete koke e cabinet meeting mare en gero kamiluongo ni Kabonyo Kanyagwal Fish Processing Industry. Nyiso ni kamidhi weche mag rech dhi timre. Yeno ka kanyo sani nitie gik madhi mbele. Manyiso ni kaka jo Kabonyo Kanyagwal kiwe Kenya mangima to wan kaka jo Kabonyo Kanyagwal waseyute sirikal William Samoei Ruto. Kech gedo dhi mbele. Kisumu County kanyo nyeno ka samanye William Ruto go round mar wuodhe kanyo dhi Madaraka Day. Nyoya affordable housing to jak nitie jak igero kendo. Kijak idhi Kisumu County kanyo nitiere gik mang'eny mitimo, nitiere kata mana tawa moro nitie airport kacha, nitiere market moro nitie Kisian, nitie gik mang'eny ma ikelo Kisumu County. Sani koro uso en dam pimo sedo ka daro jo Kabonyo Kanyagwal to daro jo Nyando constituency yeno ka igero koro uso en dam ka uono ni nye Mbadi waziri keto pesa de jo Lake Basin maka uono igero nitiere dikes migero along river Nyando. Mano kende kuma wuok e kende nyiso ni wan kaka jo Kano kaka jo Kisumu County wan gi bera sirikal. Koro kiwuok e Kabonyo Kanyagwal Kisumu County idhi e Nyanza region, Siaya amor de jo osiepa ne nyegi ni State House machiegni. To nyeno ka tok mano kende kata paya gik manye gi wuok go ng'eny kabisa e State House kanyo. Nyiso ni Siaya kanyo kidhi to be nitie gik ma osebedo ka timore Siaya kanyo. Kuma ga utu wuok e Migori County ni jo kwa wuok e Tua kapok wabiro Madaraka Day. Nitie gik mang'eny go gik mang'eny nitie ndechini miloso, gik mang'eny nitie mosetimore Migori. Kibiro Homa Bay County kanyo koro sirikal okete kanyo koro sirikal ochuo koke kama Homa Bay kawuono and the latest development koro manji en gima duong' ing'eni kewer gi ndechni gi gik mosetim en ni kata mana paya ing'eni chon kano matindo to paya no ne nitie gima ne tiyoga to no to for some time no to kum ndalo malach kawuono paya ni Homa Bay kamelo sarach ni Homa Bay maduong' molo ni State House kama kal jot mar ker basani Kenya wacha tani kawuono dhi Homa Bay to nindo ok chan nikech ng'eni gik momiyo ker ok samoro ok nindo kamoro en ni kumo ninde onge nyo ger ka gi 3 weeks moger from office of Dr. Raymond Omolo. So you saw at least jaluo within these 2.5 years mar sirikal Ruto ni kawuono wase benefit onge president igni tem mose bede chakre Kenyatta wan ni kawuono ni onge president mose deal gi jaluo kaka kawuono jaluo di maber. Alright. Kopogore gi weche mag dongruok appointments nyaka wawach President William Ruto ne momiyo jaluo kawuono nigi the first finance minister pok noyudo nyaka ne piny chakre en moketo nwa bedo gogola mnyasawo med keto chunya ka mokwe the first CDF pok noyudo nyaka ne piny chakre en machako kelo nwa the first women attorney general manso ni miyo madhako mochung' ne weche chike en nyaka nuka pok noyudo nyaka ne piny chakre gi jowa mang'eny the second PS mar interior wuok e piny luo gi directors gi chairpersons gik mang'eny mokwanya kata kono motiek kae mana William Samoei Ruto niso ni serikal ni wasekonyore kalore kod Charles Osako olemo osepon kendo